penj mag kwalo penj kamano Cleophas japuonj hata ni make kanyo dai kariyo modong karkani bende iwacho ni adonate ne janyuol Morino Kal imulego mana machuo kae to bang' koseka yweyo ma dakika 30 tok saa 4 ang' waduog mondo mi dhi kode nyime jonyuol ting' margi e ikruok ne penj to ahinya mano miwacho ni ero kuo mar penj nitiere kinde ma ikruok ne bende dhi nyime gidhi mana kama ikruok ne penj kuo mar penj ka gitieko duoko wuok to kuo mar penj bende chako nono itimore yo machalo mana mapiyo bang' ka to kaka yweyo koromo gi nusewa japuonj osenyisowa ni mae en gima timore waseneno to gikwayona aparo ni ka jonyuol nyalo bedo gi adiera mar ni nyithindo gi seche mane ni e skul kachacha ne jopuonje no kaw thuolo manotero gi through gik manonego bed ni gitimo ing'eyo ni TSC to gi KICD curriculum development aluongo ni jo curriculum ema loso chenro duto te gi gik monego bed ni nyathi puonji skul to TSC neno ni gigo opuonjgi tiende ni by the time ma nyathi koro chope okang' mochopeno gigi te ne gin gik ma japuonj no osepuonjo kendo bed king'e ni sama jopuonje oko meet objectives gi oko tieko curriculum kako onego bed syllabus koro ka gichopo kati luongo ni syllabus kok gitieko to mano kendo mana wach machielo ma nyalo moko kelo tulo malich e TSC kachacha koro an ginenda aneno ni japuonj koseng'eyo janyuol koseng'eyo ni nyathino bedo prepared maber okange kano osekaw to wach mag kwalo penj gi koro konego bed ni betie tiwinjo ka japuonj wuone moywak kama kata wan osega ywago nyathino kwal ne penj okalo to ka koro chopo ni gimo somo cha gima nokalo ne penj cha koro onego bed ni otime to timo tame koro ing'e ni kendo duogo bedo ywak gi chandruok gi midhiero maduong' kuom japuonj to kuom piny mangima koro konego bed ni gima kamano timore ero kamano nyang'o dogo mondo mi ochak